sirikal. Shakira Wafula, Marvin Mabonga, Dominic Omondi, Sichei Soet nocholo bura mano mar golo Esther Passaris. Sani koro IEBC wacho ni wach ma kama onego duoki od bura, jod bura gi olos chike manyalo to chenro machalo kama. Bende wikoru mar loso chik manyamiyo moko kumo dok dala, kata in Joseme ko wacho ni koro mheshimiwa Dr. Nyikal dok dala. Yie loso chik machalo kama. Mokwongo gima neno kanyo wacho en ni ikalure gi pend chik kare 104 pend chik to nowacho ni inyagol jo bura ma ok nyal gole higa mokwongo, ok nyal gole higa mogik, to higni madiere kanyo tinyagole. Kendo nowacho ni ji nyaka igole kama nene oyiere ma dhi dwar nyaka ket wach ni non ni ji adi manogone kura kuom joma nogone kura makoro neno ni onego wuogi. Gima ng'eyo ni otek nikech kidwaro ni en joma nogocho chieng' maniyieri emidwaro kendo ineno to kuom jogo ji ok ni negigochoni, negigocho ndalo manigo kura. Koro kuom jogo ji adi makoro loko paro ni onego goli. To kendo bet mana higa mogik, higa mokwongo ok nyalre, higa madiere ka to nyalore. To kuom chike nikech pend chik nitiere, koket pend chik tichako bire e od bura kendo koro iloso chike matayo kaka onego wach gima pend chik wacho. Mane maonge maparo ni giwacho no. To king'iyo mos nitiere gik ma bende watimo manie pend chik to onge chike manyiso kaka itimogi. Mano bende gipar nikech king'iyo kata wach mar ni jopiny nyaka wachie gimoro kapok olok public participation ene pend chike, to kore ka nitie chik midwa los matayo kakitimo ang'o kakitimo. Miyo apani kanyo gwangini non jibro none mondo bedane ni ka ene pend chike to onge chike molose bunge bende nyatimre to wang' ji nopenj ni to mar ang'o mar public participation to dhi mbele, to mano okoti. Mondo bedie ni nyal gol ng'ato ka ok ti maber, an aneno ni ober king'iye ni kiin kisiko piny ka gimoro king'iyo ting'iyo ni gini an ang'o konya nadi, mano ok inyal rito piny. Nitie samoro ma in gimoro nyalo bet ni ok okonyi to piny to timo ang'o, okonyo. Kokonyo piny duto idak e pinyno ibendo konyi. Miyo kata kiumo ot to lum miumo go ot ok onyiewe puothi, pod ot ok chwer konyi, to kirito mana ni lum midwa go odni nyaka wuog mne puotha eka ng'e ni umo ot ber. Twak ma kama kochope od bura daktari. Kochope bura an adhi sire, obete kaka idwa kete, okete yo ming'iyo ni dwa hinygo jogo moseyier, tikete yo ming'iyo ni to ka ng'ato oseyiere to koro timo gik maricho mahinyo joma noyiere kata mahinyo piny, karach ahinya to nego bedi ni nyagole nadi. King'iyo pend chike miwacho 104 no negikete to negijiwe, jip no ber mondo kik kar siasa ka larruok ng'enye, kik bed ni ng'ata maparo ni koro nega gol ng'ane gole, biro mono jomoyier tiyo kendo gibiro tiyo ka giluor. To bende nyaka wang'e kaka jomoyier ni nitie kama kigike kuom timo marach tinyagoli. Gima kamano nego bedie chik. Erokamano ahinya.